Radio thieth ma Ramogi, Kisumu County. Piny owacho ma kaunti ma Migori ka otenore kod piny owacho ma malo ochako chenro mar tudo ute mag thieth duto e kaunti no kod sitima mondo ber chenro mag thieth. Okang' ma kamae biro e kinde ma lipot mawuok kuom migawo mar thieth e kaunti no yango ni maromo osiptende mag piny owacho maloyo 60 pok otudi kod sitima. Juma nigi mathoth. Eng'wech mar chopo lek mane koro oganda thieth makare kendo yo mayot ma idendo kaka universal health coverage, piny owacho mar kaunti ma Migori geto neno ni ute thieth duto e kaunti ma Migori koro bedo kod sitima. Bedo kod sitima nyiso ni dhi tieko midhiero mar kethruok mar yedhe madwarore ne okane kama ng'ich thi, kendo oganda bende dhi bedo kod yot e yudo thieth e seche ma gidwaro. Osiptal Marongo madegwego mag South Kamagambo e sub-county no Marongo en achiel kuom osiptende makoro sido sitima e bwochero ni matudo utego mag thieth kod sitima e kaunti ma Migori mangima. I would like to appreciate the national government through the Ministry of Energy for working closely with the county government to restore power here in Ongo sub-county hospitals. And we are grateful that we have a great collaborative network that we will tap into owing to the wonderful working environment occasioned by the broad-based government. Mondo mi agoero kamano ne waziri marwa, waziri mar energy, waziri Opiyo Wandayi, kuom winjo ywak kane agone mbaka, kane wago mbaka kwa tudore gi governor marwa George Mbogo Chilo Makayako. Transformer ni national government mang'amo nego til gi wach ma transformer ni en MP of the area. Osiptal ni Marongo ne otieko kinde maromo dweche 8 ka onge stima bang' transformer ne okethore. Biro mar sitima osiptal ni okelo fungruok ne jochiw thieth kaachiel kod kata oganda ma osebiro kamanyo thieth e osiptal ni. Ka dhako ni kod sane monego nyuolie to ok onyal timo mano e yo mayot. Chandruok bedo mang'eny nikech koro nyaka many mana kod kuonde ma facilities nitie. Ang'e maber ni nitie yedhe moko mitiyogo kaka vaccines mikano gi mana refrigeration, mitimo negi refrigeration eka ginyalo tiyo. Magi nyocha ok nyal timore nikech stima ne onge. Solar manye watiyogo onge capacity mar provide maximum energy manyalo konyo yore mag osiptal. Peter Otiang' kod jodak mamoko e sub-county Marongo wati yande ok ginyal yudo thieth makare e osiptal ni Marongo nikech onge mar stima. Nyadi ng'eny mine osebiro osiptal ioro gi mana kuonde mamoko nikech onge kaka nyocha inyalo timnegi thieth kata ka gidwa konyore. Kora mor kabisa kuom governor kelonwa stima ma incho yongo godo bang' higa achiel. Mana stima osenyowa ka stima onge ka jatuo biro gotieno jatuo ok nyal konyore. Irifai hospital kuma chielo kuma stima nitie kech no onge gi stima. Watero gigewa ma ikete fridge kaka vaccines, kaka remo ne watero e dispensaries moko ma oko mantie gi stima. But chakre kawuono wadhi bedo gi yweyo maber. Kalre kod apisa maduong' e migawo mar thieth e kaunti ma Migori Samuel Atula nitie osiptende maromo 60 e kaunti ma Migori mangima ma nyaka sani koro pok otud kod sitima, gino mosekelo pek e yorego mag chiwo thieth. Kaunti be duong' wan gi osiptende moko ma pok oyudo stima be makalo 60 ma wadwa ni oyud stima. Nitie moko ma yawo manyien to moko be pok ne okednegi stima. E seche matend kaunti ma Migori ka otenore kod piny owacho mamalo temo neno ni osiptende duto otud kod sitima e kaunti ma Migori. Oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo koro jod bura one ni sitima ochope konde duto e kaunti ma Migori nikech ma tich ma owenegi. E gwengewa nitiere last mile masani uwuok sani. Dwaro mondo wakwa ni koyie kaka ni mbaka wasechako goyo chande mondo wangi kaka inyalo miwa stima mondo konyo oganda wa. Kalo konyo mondo stima ochop ne ji, mondo ji we manyo stima gi yore maricho. Nikech wan jo Kenya te ng'ato ka ng'ato nigi ratiro. Juma, Ramogi TV, Migori. Prime Minister mar piny